gi biro yudo ratiro ka wadhi nyime. Moko kuom jolony e weche mag pur wacho ni tiyo kod kodhi momedie nyinyo kata Jiemo nyalo kelo fungruok e nok mar chiemo mokwako thoth gwenge pacho ka. Mabiro e kinde ma piny ngima hingo odiechieng' kedo kod kech kendo jo medruok ma Chiemo. Judith Omondi ni kod ler. Piny Kenya osebedo kod kech e thoth gwenge kuom thuolo moheo dweche 3 mokalo. Penjo osewuok ewi ka bende ting'o oko kum mar kodhi momedie nyinyo kata Jiemo nyalo kelo fungruok e nok mar chiemo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ma piny ngima dhialo e chiemo makare ne oganda, jopur bende oriwore mar golo pachgi. Methods mang'eny ma ji tiyo godo e community ma be wan be kawuono wagoyo wang'wa waneno ka gitiyo gi compost manyiwa e loso chiemo ma wachamo. To aneno ni en chiemo maber moingo Jiemo manyalo bedo ni nyalo grow piyo to kelonwa tuoche ma wakia kamoae. En gima jok moko wacho no ber, researchers moko wacho no rach, koro wachung' kanye kaka wan jopiny. Koro gima nyalo encourage en ni jok matiyo gi compost wati gi organic manyiwa nikech waseneno gi wang'wa gima nyalo timo e puothewa gi chiemo mokelo. Paro ni opogore gi pach jalony e weche pur. Jiwo ma en jalony e weche mag pur koni nitie kute mamako cham e puodho ma Jiemo ema nyalo thiedho. Kungu moro ma bende osechamo oduma ma kizungu dende ni fall armyworm. En kungu moro mopogore kungu ma green machon cha. Kungu ma green machon cha ne dende poth to ma chalo Jiwo. To kodonjo oduma to dig mogol moketh kabisa. Mago weche ariyo kuom oduma. Wach machielo kuom oduma ing'e kayongo. Kayongo no osebedo kochando wachanda to gima solution onge. The only solution ma wan go en timo genetic modification. To ka ok watimo genetic modification mawacho ni to fall armyworm nyalo biro maywer piny te. Kungu nyalo biro maywer piny makoro waonge gimoro mamonyo. Jopur koni chiemo osedok piny kaluwore ni koth onge, ka bende thoth gi onge rieko ewi gigo ma ginyalo tiyo go e kinde ma koth onge mondo pod gika cham makare. Sani ok wanyal ng'eyo ni koth biro chweyo seche machalo nade nikech thoth jopurwa orilaye e weche mek koth. Ka sirikal be nyalo konyowa e timo yore mek irrigation mondo kik wategemea koth. Jopur mang'eny tiyo ka ok ging'eyo yore makare mag pur kendo gigo monego gitigo e yo makare mondo pur ochop e kiwango midwaro. Mano osemiyo wadok chien kendo wakwayo ni sirikal komakore gi migepe mopogore opogore omed puonjo jogo manyalo konyo jok ma iluongo ni extension service officers e ground. Jalony koni pidho cham achiel e puodho higa ka higa bende nyalo kelo midhiero ne japur. Kibe japur ma ndalo duto e puodho achiel in nyaka ipur mana oduma. Ma e puotha en puoth oduma to higa luoro gi higa machielo en man puoth oduma. Seche miketo oduma e puodho achiel ni anwoya imedo tuo oduma no medo bedo mang'eny ma chieng' machielo koro ojok no lwar kuomi to ywero odumbi te. Bed ng'at manyalo bedo ni opidho oduma to niye gi alternative moro mar oganda kata rabuon kata gik mamoko makoro inyalo timo go rotation kata intercropping matiende ni mix gi. Bed japur ma bende nyalo paro kuom kata animal production. Tarik 16 mar dwe mar 10 higa ka higa itiyogo mar paro ne oganda e piny mangima ber mar chamo chiemo makare kendo kedo kod kech gi oro. Judith Omondi, Ramogi TV.